Gi jomoko ineno gik machalo kamago. Ng'anyo ok rach, but ng'anyo ber e sama owinjore ma sirikal matiyo sechego mikwedo no, sirikal nogonyi mondo itim ng'anyo, to in iwuon muluongo ng'anyo uwuoyo gi johera tukonogi ni wan wadhi mana e ng'anyo. Gima terowa e ng'anyo en ni mondo wawuo gi mondo wasund sirikal ni gima gitimo rachnwa, mondo gitim gima owinjore ma Maka ok penji wa-interfere gi Betty, jomamoko. Dipo ni kata mana samoro kweth mar Azimio dinooro kwayo margi e yo machon mano mar ng'anyo. Be dipo ni weche ma kamagi dina neno koso weche ma kamagi koro neno kaluwore kod siem ma bende Adamson Bungei mano kumanda mar obila e kaunti ma Nairobi nochiwo? Ok ing'e ni aparo ni jatend obila ne chiwo thuolono kaluwore ni noseng'eyo ni jogi notero gini e samodeko, otero kwayo samodeko, to owinjo bende ka jotendgi wuoyo ka gin e rally, ka githiano, ka giwacho ni gin ng'anyo, nyaka gitimre nade, nyaka gidhiye. Mano emomiyo nooro obila mondo odhi oket arita kwe, mondo mi gige ji ma ji osebedo katiyo matek kaloso kik jo ng'anyo interfere go, nikech ong'e kaka gitiyo ga gi Penjo ng'anyo en mana e yo ni marach. Dipo ni samoro kwayo ma kama noor machon. Be dipa kata mana ni ng'anyo ma kama dino tim kata mana e yor kwe kopogore gi kaka sani waneno ka tear gas ibayo, bende kineno kata mana apaya kaka kite bende opange apaya? Aparo ni Sharon, isebedo kineno ka ndalo te jotend Azimio osebedo ka wuotho kendo ka gigo rally, kendo onge ng'ato ang'ata ma interfere kodgi. Giluongo ji ni kawuono waromo kaunti ma kama, to ji dhi maonge ng'ama interfere kodgi. Aparo ni ma otimore nikech koso winjruok, ma otimore nikech kwayo mane oor modeko. Dine gior kwayo ni chon, mane migi thuolo mar timo.